Ya Hukeyo. Jatend piny Kenya William Ruto koni oinga mar piny en mise mar somo mungirore kendo sirikal biro siro somo mar primar kod sekondar maonge ng'ikni moro amora. Ruto ne loso Nairobi ka osingo ni somo maonge chudo ok bi podho e thur kae. Jafo mar Walter Nyambaga chakonwa chenro mar imore gi ripodno heyo machal kod ma. Bang' weche pepo ito ganda kendo lodo i jonyuol, ni nengo somo ne rowere primar kod sekondar dhi bedo matek kaluwore kod nok mar pesa. Jatend piny William Ruto wuok oko mar chiwo geno ne oganda mane chunygi ochako ng'wel kuom sirikal mane isayo ni ok nyal siro somb rowere. Ruto okoni mise mar piny en somo kendo sirikande dhi timo mano maonge kiawa. Free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible, because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. Ruto koni somo en ratiro mar oganda kendo winjore obed manengo ne yot ahinya to mayudore mayot ne ji duto. Jatend piny onyonore ni mae gima sirikand Kenya Kwanza timo ne oganda kuom higni 2 mosekalo. And that is why education must be affordable, must be accessible, must be of good quality and must be relevant. Na sababu hiyo ndio tumeweka pesa nyingi kujenga madarasa mpya. So I just want to give assurance that education cannot be compromised. Jatend piny okoni kaka yor bero kuonde mag somo kochiwo ranyisi ni jo od bura mawuok e kaunti ma Nairobi osechwalnegi maromo $1 billion mar konyo weche magedo. To jopuonj maromo 24,000 bende dhi ndiki tich kapok ochopo rumb igane. 76,000 teachers have been hired in the last 2 years. By January, we will hire another 24,000 teachers. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa kusoma kwa sababu hakuna walimu wa kutosha. Ewi yora sirikal kod riwruoge mag jopuonj monywando Kuppet kod KNUT, Ruto lero ni nitiere winjruok mar sirikal mochwe kogno kodgi kendo onge ng'anyo kaluwore ni kata mano sara osemedgi kowuok 6% nyaka 29. Vile vile tumekubaliana na viongozi wa walimu wale wa Kuppet na wale wa KNUT ili tusiwe na mambo ya strike na tusiwe na mambo ya msukosuko kwa mambo ya elimu. We have agreed with them, we have signed a CBA up to 2029. Jatend piny olosi kinda lama ne obage kanisa mar SCK St. Martin's Church bade makarie bangi. Nairobi, Walter Nyambaga, Ramogi TV.